Erokamano mantie nyakara mogero kini machiegni weche manyien mag migako gin weche mag siasa gin weche mag dongruok kaachiel koda weche mamoko matimore e gwenge mopogore opogore pacho ka wachako gi thuond weche. Duol mar IEBC ogolo lai madhi tayo chenro motelo ne yiero maduong' mar 2027. Duol mochung' mar ng'iyo weche maricho richogo okaw tich gi oti oserem timo tije nikech pok wawinjo kowuok oko moluongo jok ma puodho weche malich marichogo. Onego giluong ng'ato, gin gi arms, gin gi teko, gin gi sirkal, gin gi pesa, gin gang'o, giluong ng'ato e mbele gi mondo wuok kode mondo wach no rum. NCIC osekuom rem ka okang' e kinde mowinjore ne josiasa mawacho weche manyalo siayo tulo e pacho ka. Josiasa mobalo gi sirkal koro dwaro mondo ket arita makare e rombe mag siasa kaluwore gi medruok e kweth njore e pacho ka. Machiegni nyakora mogine bo marote machuok en 6:00 bende yudo wakanye mbui mag oganda Ramogi TV machiegni nyinga Simfroz Okinda. Kawachako ni duol mochung' ne yiero e pacho ka IEBC koro golo lai madhi tayo kampen kod welo mag jochung' e yiero maduong' mabiro. E oboke mane gichwalo ne ute fwambo, IEBC oyango ni yiero mar tend piny ibiro bagi tarik 10 dwe mar 8 higa mar 2027. Duond buche bedo gi jochung' mag e yiero mabiro omi nyaka tarik 30 dwe mar 10 higa mar 2026 mar chwalo chike madhi tayo chenro maggi mag welo ne apis jandik duond buche kaachiel gi IEBC tarik 6 dwe mar 11 higa mar 2026. Duond buche bende omi nyaka tarik 8 dwe mar 5 higa mabiro mar timo welo mag jochung' maggi. E kinde ma welo mag jolar kom tend piny to ibiro timo e kind tarik 29 dwe mar 5 kod tarik 11 dwe mar 6 higa manyien. E komachielo apisas mag sirkal machano donjo e siasa nyaka gwe tao dweche 6 motelo ne yiero maduong' madhi bedo tarik 10 dwe mar 2 higa mar 2027. E weche mag siasa kawuono en ogaye mar DCP Rigathi Gachagua kawuono timo limbe mare ka chung' od bura ma Emurua Dikir, kaunti ma Narok, kotene kod josiasa mamoko mag duond bura mar DCP. Motelo, Gachagua oketo maua e liend jaod bura machon ma Emurua Dikir mosenindo Yohana Ngeno kendo twak kod min mare. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino miyowa ler mar limbe Gachagua e gwengego. Machiegni Chris, poni winjowa nyalo mana miyowa maling'ling' kata matut kotenore koda limbe mar ogaye mar DCP Rigathi Gachagua kawuono e gwenge mag Narok. Erokamano Simfros, mana ka iselero ogaye mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kawuono ni e kaunti ma Narok to moloyo e kar chung' od bura ma Emurua Dikir kama ochako e limbe mare mar uso agenda mar duond bura mar DCP. Gachagua ochopo Emurua Dikir e gwenge mag Mogondo kar saa 5:30 okinyi ma kawuono kama ne ochopo e dala jaod bura machon kata e dala gi jaod bura machon ma Emurua Dikir mosenindo Yohana Ngeno kama ne odhi e liel mar Yohana Ngeno kendo keto maua kaachiel kod romo kod mingi e gwenge makamago. Bang' kane useketo maua e liend mosenindo Yohana Ngeno ne otimo twak kod anyuola mar Yohana Ngeno koting'o nyaka min jaod bura machon Yohana Ngeno kama wageno ni bang' ka usetieko twak kodgi obiro dhi baguru mopogore opogore mag siasa e kar chung' od bura ma Emurua Dikir e kaunti ma Narok. Limbe mar Rigathi Gachagua biro bang' kane ogoyo sime kata ne oywayo tol ne min Yohana Ngeno kama ne okwaye ni ogombo mondo ochop mar chwalo ute mare mar kuyo kaluwore kod tho mar Yohana Ngeno kendo twak kodgi ute mane orwako kod min Yohana Ngeno. Bang'e kane osechiwo ute makamae ne nitiere weche moko tayuaruok e weche mag siasa ka josiasa motenore kod jatend piny William Ruto ne wacho ni
ok gibiyie mondo chop e kar chung' od bura ma Murwa Dikir. Kata kamano ne oramo ni nyaka chop e Murwa Dikir ka owacho ni en kod ratiro kaka ja Kenya moro amora mar dhi timo limbe e gwenge moro amora e pacho kae kendo uso ajenda magi. Mane omiyo odiochieng' manyoro ne ondiko barua ne ogai mar obila Douglas Kanja ka okwayo Douglas Kanja mondo osingne arita kaachiel kod jotelo mag duond bura mag DCP magibiro timogo limbe odiochieng' ma kawuono. Ma waneno sima ne ochopo e gwenge mag Mogondo e kar chung' od bura ma Murwa Dikir ne otene kod jagoro mar DCP Senator John Methu, jaod bura ma Embakasi West Mark Mwenje kaachiel kod jaod bura manyien mar kar ochung' od bura ma Ol Kalou Douglas Ngodho. Mago ne gichopogo e gwenge mag Mogondo e kar chung' od bura ma Murwa Dikir. E kar chung' od bura ma Murwa Dikir Gachagua osebedo ka neno kaka en thuolo monego bed ni okawo kaluwore kod siasa matin mane onenore kinde yiero madundo ma ochung' od bura ma Murwa Dikir kama jalar kom makamano kod otiko mar duond bura mar UDA David Keter ne oloyo yiero madundo makamano mane obag tarik 15 dwe mar abich higani. Kata kamano ne oloyo kod noyombo kom makamano bang' yudo ombulu 18,000. Ne olowe kod jalar kom makamano kod otiko mar DCP Vincent Rotich mane oyudo ombulu 10,000. Mae ne omiyo Gachagua kod kweth mare mijing'o ni ka jachung' mar DCP nyalo yudo ombulu 10,000 e kar chung' od bura ma Murwa Dikir ma en achiel kuom gwenge ma duond bura mar UDA kod jatend piny William Ruto nie kod mbima thoth mar siasa. Ne omiyo gi mijing'o ni mae seche moko nyalo miyo gi giyud kura mathoth e yiero maduong' mabiro. Ma bende Gachagua bende okawo ywarok manie kind oganda jo Kipsigis kod oganda mag jo Nandi e weche mag siasa ka koro oneno ni ma en thuolo maber mar mondo olomb oganda mag jo Kipsigis ma ogo tache e kar chung' od bura ma Murwa Dikir motelo ne yiero maduong' mabiro. Koro mae bende biro bang' ka Gachagua otieko chenro mage matimo twak kod jo siasa mawuok masawa ka owacho ni osetiekore kod masawa. Sani koro odwa timo limbe e Kenya e gwenge duto mopogore mapacho kae, gwenge mopogore kod masawa e uso duond bura mar DCP. Koro waketo wang'wa mar neno ni to e kinde modhi chako twak kod jopiny e romo mag siasa odhiambo ma kawuono odhi wacho ang'o ne oganda jo Kipsigis kaachiel kod oganda modak e hoho mar Okak kama duond bura mar UDA nie kod mbi maduong' mar siasa. Simfros. Erokamano ahinya Chris kuom keto wa e ler kotenore koda siasa ma bende dhiyo nyime e pacho ka ahinya mano ma duond bura ma DCP ma e kindeni nitiere e Murwa Dikir kama bende koro irango moko gitemo lombo jogombolo mondo obi mi osir kwethno mar pingo sirikal e yiero mabiro. Gin weche ma bende waluwo ni machiegni odiochieng' ma kawuono kendo weche manyien mabiro wabiro bedo kodgi. Kao kamano wadhi nyime koda weche manyien kama jatend migawo mar somo Julius Ogamba odwoko jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kowacho ni jatelono nyayo siasa mar akwede, kowacho ni siasa ma kamago hinyo nyaka jopuonjre ma ok bede e tulo mag rombe mag siasa. Kolose kine nyasi masidho Ngire Kivutha Kibwana kaka chancellor mar mbalariany mar International Leadership University, Ogamba kwayo jotelo mondo were kod weche manyaya kwede mar dhoudi e sema jotend dinde bende ojiwo siasa mar kwe kendo makelo kanyakla mar oganda. It's a reminder that Steve Kilonzo, who has not been based in Kenya, and he is, in case you find that maybe this is shorter. We are being told every other day by leaders to hate each other, to hate our country, to hate the next person. We don't see anything good in a person who perhaps does not come from your community. That is not what you taught us. That is not what this country is about. Although I'm a teacher, but I also like to speak truth to power. And speaking truth to power is not just speaking to the government. If you want to do so, one must do it to government, to the opposition,
even to our people, the society generally, because if there is something that you can say and it can be of some influence, then it is influence to the total society. Mokum jodak ma Migori oseduol mariwo pach oganda kara wi oganda pacho ka NCIC kuom rem tiyo makare kotero kod jotelo ma pacho ka madhogi pusore ahinya to rombe mag siasa. Giseyo bende jo siasa matiyo gi kweth njore rombe maggi ni mano en kido marach kendo gitero piny Kenya kama ok owinjore. Dwachgi en mondo tend arita kod duol mar NCIC oket maino kendo ti mapiyo mar kawo okang' mar chik ne jo siasa matiyo gi kweth njore. Rowere bende ojiw mondo owere gi weche mag njore manyalo ketho ngimagi manyime. Weche mipuse dhokgo be wabe ne wayudo gini mana jogo mwayierogo ema pusogi. Kuom ranyisi ni wawinjo wach kuom jowariyo ma jotelo giwacho weche ma wan to dwa gombo kaka jobunge ni wasewinjo ni omakgi kata wasewinjo ni duol mochung' mar ng'iyo weche maricho richogo okaw tich gi oti oserem timo tije nikech pok wawinjo kowuok oko moluongo jok ma buodho weche malich marichogo. Koro waneno ni orem timo tije to ko winjo wachwani to yie owuogi kata ka ok owinjo to yie oluongo jogo kaka chik wacho mondo otergi kuma iterogie. Gin jomo kan gi jogo manyiche wayiero kendo gitimo a lot of damage. Nyocha gitimo much more damage in Homa Bay ma wan be wabuok. Koro wacho ni wadwa wuoyo moko dawo kodgi mondo giwe pidho goons. Gitiyo maber to giluor. Oningo ka ng'ato timo gimoro kata owacho gimoro mong'e ni idhi kelo koko, oningo giluong ng'ato, gin gi arms, gin gi teko, gin gi sirkal, gin gi pesa, gin gang'o, giluong ng'ato e mbele gi mondo wuok kode mondo wach no rum. Ng'ama iluongo ni goons go king'iyo age gi ok rom gi marani, gin joma tindo. To koro ng'ato moluongo gi kata oluongo gi in a group mo convince gi ginyalo yie nikech pod pachgi ok ong'eyo. Jomoko kuom gi kanyo pok onyombo kata komo osenyombo to pod joma tindo. Koro yot mondo wuod ng'ani otim gimoro. Mano number 1. To nyithindo bende, nyathi Mwamba wachonwa ni nyathi ma ok winji wa jonyuol to nyaka bed gi tabu. Omiyo nyithindo madhi e lweny bilani nyaka gibed gi tabu nikech ok giwinj gima inyisogi. Nikech di mang'eny ikonogi ni kikori mondo idhi tim gimoro, kisetimo gimoro gino biro dong' ni in iwuon. Rowere mawuok Siaya oseyo jo siasa matiyo marach gi rowere chwalo njore kinde rombe mag siasa. Mabiro tok kit njore mane onenore e kaunti ma Homa Bay kinde romo mar kweth Linda Mwananchi. Kaluwore gi rowerego, jo siasa osebedo katiyo gi rowere marach kendo bang'e bologi maonge dongruok moro amora. Gidwaro mondo jo siasa ochiwnegi thuolo mag tije mopogore manyalo konyo siro ngimagi kendo konyo e dongruok mar kauntino. E kinde gogogo gijiwo rowere wetegi mondo nyon motegno kendo nyis jo siasa oti kodgi maber kendo kel dongruok machiegni. Kada wacho duol mochung' ne ng'iyo jotelo maba weche owakwayo ni pok gichung' motegno gi gima gichung'no nikech nitiere jo siasa moko ma pod tiyo gi dhuluoche moko. Onge kaka ng'ato nyalo wa Nairobi to wacho ne wadhi vamia ng'ane, mano chal ka gima ine midhi kwinyo kono. Mantiene ni negbe ni gikawo chike lwetgi makare mondo mak jotelo moko go matimo makelo akwede mag dhoudigi. Namba 2, jotelo makelo akwede mag dhoudigi onego jo NICC omakgi mapiyo mondo wan kaka rowere kik giti kodwa yore maricho. Emomiyo mano nwawacho mogik ni wan wa support ng'atwa machung' kodwa kendo magolowa timbe mag timbe maricho. Ojende gi jo siasa nyaka bed jok mawinjore. Kapo ni jo siasa dwa miyowa gimoro to nyisowa walos group moro maber ma obedo gi certificate wa ma kodwaro gimo wandiko ne proposal gimo dwaro kodwa konyowa. Ok nogolo pesa momigero ma ji dhi gore ma ji dhi ginene maonge kuma wadhi ginene. Wan gi certificate, wan gi buchwa, wan gi accounts wa. Kidwa miwa gimo iketo no account wa. Ne jok mawinjo wa jo siasa magolo hate speech owerego nikech this time round wawuok oko to kwadwaro weche mang'eny. Takwayo jatend piny William Ruto mondo ng'iyane mondo wuo gi jotelo mochung' ne jok magolo hate speech ka owerego. Sani warie kama tek to wan kaka jo party mar ODM ma bende en term ni 2 term. Owacho kama
wadwaro ni mondo kik ti kodwa e yore marach, oti kodwa e yo maber, kendo kik ti kodwa e yor miyowa pesa. Wan pesa bumiyowa siling 1,500 ok dhi konyowa. Yudo ko ng'ato wuok ogol gi 500 sidhi negne 500 kata chiegi kia kumidhi. Koro an akwayo kuom ng'wono ne josiasa duto sana ma Siaya County adwan mondo kony yudhegi. Wetiyo gi yudhegi kuomo gi okinyi gi gari gokinyi koduogo to duogo kotho. Japuonjre mambalariany ma Maseno ojiwo oganda Luo mondo nywak lwedo mar cholo dongruok margi moloyo to e kinde ni maliet mar siasa omako mach e pacho ka. Man kalore gi weche mamoko kuom josiasa wacho manyalo nyayo tulo ahinya to kaka Kenya koro ikore ne yiero maduong' mar 2027. Gijoro were mondo obedi ogala manyime mar kwedo josiasa ma dhogi siko pusore kendo gidwaro NCIC oket maino kendo luong josiasa mano wacho weche manyayo kelo tulo e pacho ka. Gidwaro oganda jo Kenya kod sectors mopogore kaka bad migawo mar arita, duol matayo yiero IEBC kod jofwambo e kinde moko oriw lwedo mar kwedo jogo maloso marach. Wadwano wacho ni according to Article 33 of the Constitution talks about freedom of expression. Ma ji nyalo express. Mano it is there. Koro, in fact, nitiere gimoro sani maneno ma leaders. It's speech timre social media, political rallies, gi all gathering nyake church sani. Koro it's speech odonjo kuma koro rach kabisa. Ni koro an ayanyo owadwa. It is now very serious. Makoro onego ng'i wach hate speech ni nikech koro kethore. King'iyo National Cohesion and Integration Commission. Sani gin ka gibiro giwuoyo mana bang' gimoro kosetimre. Mane ma okaero kuom NCIC. Onego gichak wuoyo ka gik moko pok otimre. They have to be active. Gino onego bedi chakore kuom wan kaka citizens. Wang'iyo gik matimore, wang'iyo gik ma wawacho, wang'iyo gik ma wa engage. Idhi e NCIC. Tijgi monego bedi gitimo. Yes, gitimo but ana feel ni consistency chaonge. Yudo ka gin girito mana ka gimoro osekethore, ka weche osekethore ka gikamin. To nego beni gini gibedo ga gimonitor all the time. Kaso okonego beni wawene ni koro jo NCIC kende. Citizens, NCIC, nitie jo IEBC, nitie Office of the Registrar of Political Parties, nitiere police, jo media kaka wan koro, jo social media activists. Onego beni wawak kanyakla mondo wane ka gol mar kelo peace during the 2027 elections wachopo. Onge tiende youth idhi ka 1000 to mi beti girungu idhi kethe rally mar ng'at moro. Kenya is a democratic country. And if a party is having their rally, let them have their rally in peace. And I will advise youths and Gen Zs that let us not be bought. 1000 ko mika woni ibro chambi nyaka chieng. Yet we have real issues we should address. Sani watch gunism osebiro mang'eny. Tineno ka yudhe nie front line. Ichulogi gidhi gore ne jodongo. Mano gima nokwanya dwaro. Kawadhi nyime ni kuom jokanyo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Kwale wacho ni gibiro dar e duond bura no kendo riwore gi kweth mar Linda Mwananchi ka giwacho ni jotend duond bura no komiyo luor katiba kendo onge kod telo makare. Kotene kod mane en jakom mar duond bura mar ODM bade Mam Sambweni Abdullahi Mambo. Jotelo go wacho ni tok riwore kod kweth mar Linda Mwananchi gibiro jiwo oganda mondo osir gi lwedo ka gimanyo bende jogo ma olap dhogi ndong' ni limo mopogore e gwengego. Tulipata kuvamiwa tukiwa traffic Homa Bay Town pale Total. Kwenye harakati ya kupurwa mawe gari yetu ilianguka. Na ilivyoanguka kukaja goons more than 50. Wakatufanyia ile kitu kisawasawa. Wakatupora kila kitu. Kwa kweli walituumiza sana. Sana. Manake mimi ninazungumza walinipiga jiwe kwenye kiuno. Mpaka mguu wangu wa kushoto haufanyi kazi vizuri. Na wakanipiga jiwe kwenye kichwa hapa juu. Nafikiri kuna picha nyingi zilisirculate. Wanga wewe sio kiongozi. Wewe utakikani kabisa kuwa pale kwa helm ya ODM. Wewe umefanya ODM imekufa. Imekufa kabisa kwa sababu ya vitendo vyako. Angalia kama kungekuwa kama ni babako anapita. Kama ingekuwa ni ndugu yako anapita kwenye hiyo barabara. Kama angekuwa ni shangazi yako, alafu avamiwe hivyo. Sisi hatubagui kwa sababu tunajua huko vijijini kuna Linda Mwananchi wengi.
Watu wengi wako na Linda Mwananchi kwa roho zao. Watu wengi wanapenda Linda Mwananchi. Hata hao mawaziri wa county kuna wengine ni Linda Mwananchi. Ni vile wanaogopa tu. Na sisi tumesema life begins where fear ends. Life begins where fear ends. Tumekuwa na so much fear. Lakini nao watu wengine wanasema life begins at 40, lakini sisi tunasema life begins where fear ends. Sasa uoga umeisha. Kwa hivyo tunajitolea. Tumeamua kukusanya watu huko mashinani. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hii Kwale yote safari hii tunajipanga. Tumechoka kupangwa kila siku na wale viongozi ambao wako katika mamlaka. Tutajipanga wenyewe. Kweli ama uongo? Tutajipanga ama tujipange? Tutajipanga. Duol mochung'ne rango weche mibadhi pachoka EACC obagoro mebo Mama Lindi romo makelo kanyakla jopiny ewi budget mar duolno marikomenda 2027-2028. Romo no wachore ni chiwo thuolo makare ne jopiny bedo gi ng'eyo ewi kaka budget marikomenda mar 2027-2028 biro tiyo. Karogi apisas mag duolno giyudo paro makare kowuok kuom oganda ahinya to rowere kod jotelo magwengego. Paro magibiro nyuako e mekgi mano ni duol ma EACC otiyo makare maonge nindo e nyabathe konchiel. 2027-2028 budget, we have received very important contributions from various leaders, from faith leaders, opinion leaders, youth leaders, and other stakeholders on how we can prioritize our budget and ensure we create impact in the fight against corruption. Kulingana na sheria na katiba ya nchi, shirika lolote ambalo kwamba ni la kiserikali linahitaji maoni ya wananchi ili kupeleka mambo yao. Kwa hivyo kulingana na sheria hiyo ndio imewafanya wao leo wametuita sisi kama washikadau ili kupiana maoni yetu. Wao wamepatiwa pesa na serikali na pesa ile ni pesa ya umma. Kwa hivyo wanahitaji maoni ya umma ili waweze kuzitumia pesa zile na namna ya kuzitumia. Mimi nataka kutoa shukrani zangu kwa ACC kwa hii forum ambayo imetuleta hapa, public participation. Cha kwanza wametupatia awareness ya kujua umuhimu wa kupigana na ufisadi kama sisi vijana, na pia wametupa elimu ya kujua namna gani ama tutatumia mbinu gani ya kupambana na ufisadi, na pia wametoa ushirikiano kwetu sisi jamii ya kuonyesha kwamba ni tutatumia mbinu gani tukishirikiana na hao kuhakikisha tumetekeleza awareness ya kutosha katika jamii yetu. Vile wametueleza na vile wameeleza katika mkutano huu itakuwa nzuri sana na imechukuliwa kwa njia inayofaa. Naamini serikali yetu hii kitengo cha ACC kitapewa pesa ya kutosha. Wadhi nyime kama gedo mar kambi gas mar tedo midendo ni Taifa Gas madhi nyime Dongo Kundu e kaunti ma Mombasa osekalo kwana tamalo 80 kendo pod ichano yawe ayanga dwe mar 10 higani mar 2026. Karogi midusa mar gedo no Moses Ochieng gedo mar kambi no dhi muonyo omenda mar siling bilion 16 kendo biro bedo kod thuolo mar ting'o tan 30,000 mar gas mar tedo. Okoni en gedo mar gini rumo mar gedo no bende biro konyo e duoko chien nengo mar gas e pachoka kendo biro medo chiwo thuolo mag tije ne jodak kokoni nyaka sani ji moyawo 300 tiyo kanyo. This is a LPG storage plant of capacity 30,000 metric ton within the special economic zone. The project is scheduled for commissioning mid of October, and we are on the right progress to achieving these timelines. We are receiving our LPG from KOT, that is Kipevu Oil Terminus. We have been allocated berth number 3. That's where we are going to have the LPG manual loading arm for this project. The pipeline works are ongoing. We have started laying out of the pipeline. Commissioning means that we are going to have LPG stored in this plant, and going forward the market prices of LPG, considering that we are going to pump 30,000 metric ton into the market at one go. It's been a vision that the government provide affordable liquid petroleum gas to the masses. So that is one of the vision that we have, and all going well, we expect in October we shall have it
in our markets. Yokra magigi thuolo ni wakawi mokwongo chenro en kanyo mar migago en sabi ude kapera koda beach aneno ote ka migago chupo na makare Simfros kawan gi Pastor Boas Osida kod Paul Okuto mar Karombe mano matin Ochieng Ruweya Oraro wuod Nyasaye mabenjo asembo ni kanyo gi Jaode Violet nyar Kabuoch Obera migago chupo na makare seso mote marikanyo Martin Ruto oluong Sifuna mondo giwinjre nikech yiero pok otimore to thoe ng'eny rowere bende onyisi mondo oteko gi obed e manyo ma Steven Nyathi Nyasaye mar Bongu an lawi wuoda Dorian Rinya neno Ramogi TV e makare to yie gi doho to mos mar Richard Ochola ka en mos na Richard Ochola ka en sorry Karungu man Sharon kawuok Chief Kawis Ramogi neno maler makata signal ok thekiro kama na nyanya kwa Ramogi kikidhi mabor migago dhi mbele Tokyo machuok. Mondo yudu ndani kaka skiza timari dimana star aboro auchiel nono star angwen achiel ochiko hash Farnia Ramogi TV en od jowende duto te. Akwayi ni mondo irit pari. Akwayi. Sanju nitie mana gimoro achiel madakwayi. Akwayi ni kiyie te aya wach mar kawo ting' pari. Ayie Nyasacha, en wach maber ahinya. Aneno ka such pari olokre kamae. To madhi kelo pogruok maduong' ahinya e kind pari to gi niti. Niti, ere kaka inyalo yie mondo Rakesh omak lwet pari kamano? Nyalo bet ni yiero pari. Linti! Ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'atwak mar rameny piny. Chik by Machiegni kendo bengi kod riwruoge mag saga machiwo hola dwaro mondo duok piny nyinyo ma ijugo jogo makawo hola e nyiewo udi kaka yo mar miyo jopiny mijing'o ma nyiewo udi ma nengogi oyueyo. Ma biro bang' yangore ni kwan mag jokenya maromo 30,000 osechwalo kwayo mar kawo hola mag nyiewo udi e ndalo mokalo. Jaratije mar bad migawo matayo hola mag nyiewo udi Johnston Olteitia olero ni bengi kod riwruoge saga machiwo hola mag udi dwaro duoko piny nyinyo ma ijuogo hola makamago nyaka tamala 10. Oletia omedo wacho ni nyaka ne chuog bad migawo makamano higni 5 mokalo, jokenya maromo 6,200 osenyiewo udi maggi kokalo e hola ma ichulo kuom thuolo mar higni 25.
the demand side of housing, that is providing what we call end-user finance, the ability for people to buy homes, which we do in KMRC, particularly that on the demand side, cheaper or affordable long-term funding that is actually fixed. Number two, we are dealing with scaling construction or development of housing. Our partnership with government institutions has seen us also take a lead in terms of offering loans to Kenyans under the rent-to-own model, where we are offering loans as low as 3% for people who want to purchase houses through the tenant purchase scheme. We are at this junction where now you have supply, and now we have an instrument that is available to help people access that supply. Before, in many African markets, you would have supply, but you won't have a way for people to access the supply. This is the World Bank report that P.S. Inga was talking about in his presentation, to say that it's unaffordable and unavailable. But in this case, we make it affordable and available. You see, so that's very transformational for Kenya. Riwruok moro ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Emerging Leaders Africa ochako chenro mar puonjo riwruoge kaunti ma Migori ewi ber mar dak kanyakla kod oganda ahinya to rowere kapok chenro mar kampen ochakore ayanga. E kinde romo mane oluongi kod jatatije mar riwruogno Cheboy Stella olero ni en kinde makare mar kelo kanyakla riwruoge mopogore opogore kendo mar ng'eyo chandruoge ma oganda kale kaachiel kod yo mar tieko tulo e rombe mag siasa maneno e pacho ka. Leaders have been excited to be reminded of looking inward to understand the strengths they hold as leaders, but also identify gaps or areas of improvement, even as they start the journey of the consortium peace building, voter education within the larger Migori County, even as we head towards the 2027 Kenya's general election. It is great, it is very important for the youth to know and to identify. Goonism, we can only become destructive. So it's for them to take a position and acknowledge that they can engage in civic discussion, they can engage in political rallies, and they can also engage in political affairs without necessarily involving in Goonism. We had a consortium of 5 organizations, and this is moving us from organization or individual-led activities, but to activities that are collaborative and activities that can witness a huge impact, because right now it's not an individual person thing, but a collaborative effort from different organizations. We fear criticism. We also have resource limitation. We've also faced challenges like being limited to these spaces from our seniors. Wadhi kaunti ma Kakamega kama gavana Fernandes Barasa kwa Uganda mapoko ndikore kuba mar thieth mar SHA mondo tim kamano maneno ni giyudo konyruok ne chenro mag thieth. Kolose boma Mumias, Barasa omedo bende ni piny owacho mamalo oyie rango midhiero mag jopur sukari ahinya kokadho chulo omenda manodong' mag jotije kambi sukari ma Mumias. Omedo ni jopur mabende chwalo ni ang' ne kambi mar Mumias koro biro yudo chudo mag juma ka juma, chenro mabiro reso ngima jopurgo. Tujisajili kwa mfumo wa SHA kwa sababu itasaidia pakubwa mambo ya matibabu, ili tukuwa na mgonjwa tusingoje ya kwamba tufanyiwe harambee, ili hali tuko na mfumo wa SHA. So mimi na wasi mjisajili kwa mfumo wa SHA. Ukienda hapa Mumias, tumekubaliana na mwekezaji ya kwamba kila wiki bora mkulima apeleke miwa pale, analipwa kila baada ya siku 7 hapa Mumias. Wale ambao wanafanya kazi wanalipwa baada ya mwezi mmoja. Na wale ambao walikuwa wanafanya kazi, the former employees wa Mumias, tumekubaliana na serikali kuu ya kwamba watalipwa arrears zao, ili pia waweze kujimudu kimaisha. Moko kuom jopuonjre mawuok e anyuola manyalo kara manyalo margi ni piny okwayo piny owacho mondo tem matek mano ni somo mag mbalariany
obedo nono maonge chudo kaka yor neno ne gidonjo e mbalariany kendo chopo lek mekgi. Kagiloso e kinde nyasi mar choko omenda mar siro somo kowuok kuom Samaria moro e kar dak ma Borabu, kaunti ma Nyamira, jopuonjrego ma igeno ni biro donjo e mbalariany mopogore opogore e pacho ka owacho ni pek mar nengo somo mag mbalariany ohingo nyalo maggi. Bende gilero ni chochni e yore mag chudo pod owegi ka gikia hie omenda monego gichul mar donjo e mbalariany. Kasai, we are confused what to carry, which fee amount yenye tunafaa kupeleka for nini kama first year like freshers, because the help is not yet out, ndio tuone the amount yenye tafaki ya kulipwa. Alafu from home mambo ya shopping, we struggle to get something that yenye like kama ni maybe pesa ya nyumba, pesa ya transport. Ninaomba serikali na kuwasihi waheshimiwa kwamba kabla ya kutupa sisi wanafunzi ambao tunaenda kujiunga na vyuo vikuu mwaka kutupa loan, ni heri watupe scholarship, kwa sababu hiyo loan pia sisi tutalipa hapo mbeleni baada ya kugraduate, na we are not assured that tutapata hiyo kazi ya kulipa, na pia the interest is high, so ni heri watupe loan kabla ya kutupa, watupe scholarship kabla ya kutupa loan. The president has said the university education is supposed to be free. So we are waiting. He has not communicated the model. We are waiting because this is the first lot. Unless we wait, and they also give us a promise when students report to the university, he talk to the chancellors, they cannot send students back to their parents. Serikali iweze kupea watoto scholarship ambayo watoto wasome ili wafikie kiwango ile ambayo wanataka kusoma wafikie. Jodake kaunti ma Nandi orwako chenro mar sirikal mamaro mar rekod mano mar kaunti e loso apaya gi kuonde ohala e chuny boma ma Kapsabet kod Nandi Hills. Ka giloso e romo mano bagi Kapsabet, jodago wacho ni chenrono gisebedo ka girito gi liyo ka thoth gisebedo ka ywago chuodho mantiere gwengego ahinya kinde koth. Jodago kata kamano jiwo mondo chenrono oyange lela kendo tim maonge mibadhi moro amora. Hizi barabara zita benefits wa wananchi wa Kapsabet. Pia tumekuja tumeongea na tumekubaliana ya kwamba for the sake of the accountability, contractor aweza akakuja na BQ ndio tujue ya kwamba hizi barabara zinajengwa haje na BQ inasema nini. Kwa kuwa tumekuja public participation ya kura ambao walikuwa wanatuonyesha mabarabara ambayo zitafanywa hapa Kapsabet town, ambayo ni upgrade ambayo tumengoja sana. At least tumepata from two different sections. Hiyo ni kura, alafu kuna ile benefit ambayo tumepata for co-hosting the Mashujaa Days. Niko na furaha sana na ninaurudisha wingi wa shukrani kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu kutokana na mpango huu wadi yangu ndio imechukua the lion share ya mabarabara ambaye tumeweza kupata. Wananchi leo wamepata fursa ya kuuliza maswali, kutangamana na engineers wetu, kuuliza ile barabara zinajengwa hapa ni gani, na nataka kusema Kapsabet hii kwa ile barabara ya contract ilipeanwa juzi tunatengeneza a total of 6.7 kilometers. Jagoro migao mar lweny Patrick Mariru oyango ni chenro mar gero mbalariany manyien mar Nyamira dhi rumo e dwe mar 12 higani ka jopuonjre mokwongo mag mbalariany no dhi donjo dwe mar 1 higa mar 2027. Ka olose kinde ng'iyo chenro mag dongruok e kar chung' od bura ma Mugirango ma Nyandwat, Mariru wacho ni gedo mar mbalariany no osechopo e 40% bang' jatend piny William Ruto medo kwan jogedo mage. Weche mag Mariru ne osir lwedo kod japuonj maduong' mar mbalariany ma Kisii, Ngire Nathan Oyaro, mane owacho ni giikore mar rwako jopuonjre mokwongo e chak higa manyien. Tuna target kumaliza mwezi wa 8, lakini president amekuja akaongeza scope, akasema tutengeneze gorofa zingine 2. Hata hizo gorofa zingine 2 nataka kuwatangazia tutaimaliza mjengo huu. Hii mjengo, library, vyoo, gate, vitu zote na kabro na parking na kila kitu, tutakuja kumaliza by December mwaka huu. Lazima tumalize hii kazi yote. Tukimaliza tu kujenga Januari, February, na hapo walete watoto waanze kujenga, waanze kukaa kusoma. Na pia tumesikia maneno ya hostel.
although hostel sisi hatujengi, lakini tutaenda kuongea na Ministry of Housing, kwa sababu watoto wakikuja hapa lazima wapate mahali ya kukaa, si ndio? Huko chini ama mahali ingine tutengeneze hostel, ndio wanafunzi wakikaa hapa wakisoma wanaenda kulala huko. Sisi kama university, we are very happy of what His Excellency the President has done to bring up the University College, Nyamira University College. If it is not him, it wouldn't have been able to be done. Riwruoge makedo raticho oganda kaachiel kod apisas mag kaunti ma Garissa ochako kendo telo e chenro mar MFR chiwo puonj kata chenro mar chiwo puonj ne jodak e kaunti no e wi midhiero mag nyange mag nyiri. Riwruogego bende medo sundo tend kaunti no mondo oket chike mabiro neno ni okawo okang' mager mar chik ne jogo ma oyudi gi ketho mar chwalo nyange nyiri. Ne mine bende mayudo yuto margi kokadho chal mar kamano onyisgi kendo jiwgi mondo gimany yore mamoko mag siro ngimagi. Wira nitiere dwaro mar chiwo arita makare na nyithindo wako hospitalini kufuatia ile kukeketwa wamekeketwa, na tumewaelezea kwamba ukeketaji sio utamaduni wa kujivunia, bali ni ukatili inayoangamiza hawa wasichana wetu, ambayo ni ukatili ambayo inarudisha wasichana wetu nyuma, na nataka niseme pia kwamba ni utamaduni ambayo imepitwa na wakati. Hapa ambapo tuko, wasichana wengi ambao wamekeketwa, inapofika wakati anaolewa, msichana anapata shida, anapojifungua anapata shida, na vile vile pia wanapoishi. Wasichana wengi ukeketaji umewaathiri. Kwa hivyo tunasema ukeketaji hatuiruhusu popote hapa nchini. Tumeona wasichana wengi, wamama wengi wanadhulumika kufanyiwa ukeketaji. Tumeona mahospitalini wakina mama wakati wanataka kujifungua wanapata shida, wakati wameolewa wanapata shida. So kama sisi wana bodaboda tunakomesha ukeketaji kwa jumla hapa Garissa. Lakseche County ma Isiolo koro giko ochweyo kogno winjruok mar doketich kod 10 county no chal ma koro kelo e giko ng'anyo margi ma osedhi nyime kuom thuolo mar ndalo 80. Ka giloso boma Isiolo kotele kod jakom mar riwruog lakteche kono Laktar Kananu Kubai giwacho ni 10 county ma Isiolo singo mar rango makare midhiero magikadhe koriwo chwalo e ngas mamalo lakteche chiwo mena mabalang' kod aluora mowinjore mar tich e kind mamoko. Laktar Kubai ochiwo chik ne lakteche mosebedo e ng'anyo e gwengego mondo mi odog e tich ka chenro mar chwalo e ngas mamalo lakteche ibiro chaki e kind thuolo mar dwe achiel mabiro. That we are calling off the strike as KMPDU. We've come to an agreement with the county government. We are getting a commitment from the government that they are going to promote our doctors, that they'll address our welfare issues. They've hired 12 new doctors to help in the short staffing, and over and above all, they're procuring a medical cover for our doctors. So from tomorrow, residents of Isiolo, when you go to your hospitals, mtapata madaktari wetu wakiwa tayari kuwahudumia. Our doctors to feel free to come back to our facilities and take care of our patients, take care of our clients, as this has taken a long time. We are grateful, actually, to the governor and the executive of Isiolo County for giving us the budget to implement this noble task. It is my wish and my prayer that whatever we have discussed, whatever we have signed in this return to work formula to be implemented within the time frame, because an agreement without a time frame is now undefined. And us on our side as county government, we shall ensure that their rights are taken care of, and we make sure that nobody's rights is going to be violated. Now that we have ended the strike, let's go back, resume our duties, and everything will be well. And for our patients who have suffered all through, we apologize. We apologize and ask them to have that trust, or to regain that trust in us. Mokom joala opedho ng'ur mar kwedo paro mar chik mageto tayo chirni ma kaunti ma Kisumu Mano Markets Bill 2025 kagi wacho ni oting'o chike moko manyalo biro hinyogi e yoregi mag ohala. Mana ka ripota mar Millicent Adhiambo leronwa, johala go kwedo kit juok kata juok magikoni ni malo ma pen chikno biro ketonegi
thuolo mar deso stalls kata kuonde uso kabende go gi fwai mar siling 50,000 ka ng'ato okoso to kod dwaro mar siko daro gi kinde ka kinde apoya e yo ma ok owinjore. Gino mamiyo gidwaro mondo kaw pach jopiny mokwongo kapok pend chikno okadhi. Paro mar chikni mageto tayo chirni mag kaunti ma Kisumu biro chiwo lai e yore mag gedo telo kod chike magayo chirni e kaunti no moting'o kaka ibiro chiw kuonde uso ne johala, choko osuru, timo ler, chiwo arita kod yore tieko ywaruok e kind johala. Paro mar chikni bende biro tayo pok mag kuonde uso kata stalls ka thuolo manyime ibiro miyo johala ma idaro kinde ma idwa ger kata gundo chiro, johala mawuok e alwora ma igero e chiro, johala ma osebedo karito chike, mine, rowere to kod joma nigi ng'ol. Bende chikni lero ni kuonde ma winjruok nyalo rem yudore to ibiro ti gi yor luto ombulu e kelo thek. Paro mar chikni bende yango ni kuonde uso kata stalls e chirni biro bedo e lwet tend kaunti ka johala nyalo mana biro desogi e winjruok mar higni 7 ma inyalo nuo dichiel. Bende oyango kaka ibiro bed ka itayo chenro mag daro johala e kinde gero chiro, kama ibiro mana dargi ka iterogi kama oseyangi to kod ka oseket lai makare yor tieko ywaruok moramora manyalo mienjo. Ewi mano paro mar chikni bende tielo ni dhi ataro gi chike mantie biro ywayo fwai mar Ghana 50 kata dweche 6 e od twech kata kumgo duto kanyakla e ketho moting'o uso maonge lesen, uso e genga peini kendo geng'o kuonde wuoth, wito yugi aoyaye kod ketho mwandu mag chiro, wach ma johala otamore moumo igi piny. Chik manyocha okelni kaka johala nyocha wadhi through it ma wang'iye wayudo ka chik ni ok favor wa. Kasto lagero gi pesa na akete okonya sani nyisa ni higni 7 14 years miwacho ni biro dara kora dhi dala cha jaohala be retire ga johala eno onge retirement kata joera agombo mondo ati kabo nyakatho kasetho yakaweno feda woda to uparo ni bill no bro miya weno feda woda mondo inherit gigi to joma tiye sirikal oyiene gi retire gi higni adi joma tiye sirikal higni 60 to miki gi min dadi to dwan mondo wuoka gi higa 14 nyathini mani we chien dhi chiemo kanye samiko ni ka Caroline tagolo 50 ndara molin sani kol imako ngaka ndara ni to ndara waonge go taya waonge go pi waonge go. Kuom mano johala go wacho ni girwako paro mar bedo e chirni maleyo kod marita kwe berie, kata kamano nyaka winj duondgi kod dwarogi maket lokruoge motelo ne keto paro mar chikno e tim. Anyway, in the whole bill, it is not totally wrong. Some are good, but they should bring the bill, we participate, and we give the good and the bad. We want law that protects traders rather than law that threatens their livelihood. Organized market without arbitrary eviction. We therefore respectfully request the County Assembly to return the County Assembly Market Bill 2025-2026 for substantial amendment and further public participation before enactment. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, County Makisumo. Erokamana nya Millicent nyakoro magwadhi yo machielo ka waduogo gi pau tuke kikbai.